Okew joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro amora ma intie jahera mar Lolwe TV, maendi en kinde makare. Maendi en chenro mar thuondi ma bende ikeloni e kinde ka kinde kod an Jeff Oloo Mbaka kata nyakwar Mbaka ka ihero nikech maendi en chenro mar thuondi. Jogo eko ma bende ne gin jok mane ni thuondi chon e gwenge go eko mag Luo Nyanza. Nyaka sani ere wantiere e okang' mar ariyo ka bende pod wadhi nyime kod chenro mar Tao Kogot ma bende ne en achiel kuom jogo eko ma bende ne en thuondi mawuok Alego. Antiere kaendi kod wuode mahie ma bende biro nyisou nyinge kaeto wabiro dhi nyime kod chenro machalo kamaendi. Arwaki machiegni. Arwaki e studio. Eh, nyakwar mbaka. Eh. Eh. Erokamano. Eh. Machiegni nyis oganda wa nyingi nitiere jomoko ma samoro koka neni odiochieng' ma kawuono. Eh, an iluonga ni Chris Amolo kata nyakwar Tau Kogot. Eh, an nyakwar Tau Kogot mane en achiel kuom jogo mane okedo matek ne piny Luo ma ne nyingegi oket e buk. E buk mwaluongo ni buk mar thuond Luo. Mar thuond. E, Tau Kogot, jogo ma joluo mantie e piny Luo wa ka, giwinjo nyingno ni Tau Kogot kaka achiel kuom thuondi mag Luo mane okedo matek. Oh. To in in nyakwar Tau Kogot, kare wuod yawuot nyakwar yawuot Tau ni kure? Yawuot Tau Kogot ne gin joma osetho nikech Tau ok en ng'at ma e kindegi. Nonyuol e higa ma? Tau gin jok ma nonyuol e higni mag 18 kucha ok 19. Koro gikedo e kinde mag 19 mi nyaka ochopo kama othoe. Otho ka in ja higa adi? An awuono ne pok onyuola nikech wan nyikwaye. Yes. E, koro Tau Kogot notho higa 1922 ema ne Tau othoe. To ok unyal ng'eyo ni notho ka oja higni adi? Ok wanyal ng'eyo nikech ok ne nitie kama nondikie ma ng'ato nyalo somo ni noja higa ma kama to mak mana ni wang'eyo ni e kinde mane othoe to ne nitiere wegewa mane osenyuol mamoko nyocha koro eka otho. Koro gin e jogo mong'eyo ni wuon-gi miluongo ni Tau Kogot kata kwargi miluongo ni Tau Kogot mane gineno gi wang'gi kapod gin nyithindo matindo notho higa 22 matiende ni 1922. To ok ging'eyo ni higa mane othogo to ne in higa ma? E, mano to ok nyal ng'ere to notho ka en ng'ama koro jaduong' moti malach. Nikech Tau Kogot ok notho e lwenje mane nogoyo. En ne ok onege kod jogo mane nokedogo. Ma wasungu odonjo e piny ma lwenje orumo mag dhoudi mag Luo. Yeah. Ma koro Tau Kogot obedo ka en jaduong' man gi dalane gi joge ma nyaka ochopo kama koro otho ka en jaduong' moti kabisa e higa mar 1922. 1922. Yes. Tinyalo wacho ni generation mar Tau Kogot kiweyo nyikwaye, inyalo wacho ni ne en ng'ama ne en jadoho koso ne en gi dhako achiel? Tau Kogot ne en ng'at man kod mon. Eh, Mon ok adi? wanyal kwano gi ni ne gin mon adi. Eh, joge ng'eny mane onyuol kod mon mane okendogo. Ma ok ung'eyo kata ni ne en gi mon adi? Wang'eyo gi to onge ok wanyal wacho gi nikech e kit Luo ok ikwan nyithindi. Eh, ok inyal wacho ni an gi nyithindo marom kama, iwacho ni an gi nyithindo. Mano nie culture mar Luo, ni ok inyal kwano nyithindi. Na an ga gi nyithindo 9 ma en ng'ane gi ng'ane gi ng'ane. To sani dong' ji kwano nyithindo. Ng'ato wacho ni an Jeff, an gi nyathi achiel kata an gi nyithindo 5, an gi nyithindo 7. E seche gi to kata ka ng'ato kwano to okwano ka ok ong'eyo nikech culture mar Luo ok dwar kamano. Koro ng'ama ong'eyo kaka an ang'eyo culture mar Luo, ok anyal kwano nyithinda kata ok anyal kwano jowa ma wan godo e dala. Maling'ling' mane mantiere e kwano nyathi? Kiwacho ni an gi nyithindo 3, an gi nyithindo 5. Maling'ling' mane mantie mawacho ni chon iwacho ni kikwano nyathi to rach, en richo mane? E richo mantiere to e kit Ramogi Ajwang' ji ong'eyo ni kwano nyithindo kelo richo moko ma koro ok kel ber e dala. Ni mondo ong'e ni ng'ane ichalo ng'ama ofulo dugi. Koro ing'e ni duk ma mari ok joluo ne ok wach ok dwar ni mondo iwach dugi mbele ji. Koro ji ng'eyo ni ng'ane mwaneno ga ni kara an gi nyithindo 14. Mano ok ne en gima owinjore kendo jomoko nyalo wacho kaka ing'eyo e piny Luo ni ng'ato ok onego bed ni owuoro ni nyithindi kata mana dhok mipidho e dala gik ma chiaye ni ng'ato neno ka to ng'ato chung' komako nding'e to owuoro ni eh to magi dhok duto. Koro chalo kaka nyithindo ka ng'ato koro kwano ni nyithindo gin marom ka eh to ng'ane no nyithinde ng'eny manade. Mano koro chalo kaka juok. Ok en gima ber mondo ikwan jogi. En juok. To mano iparo ni chon ne iwache kamano nikech ning'iyo ni nyithindo gin mwandu koso? Nikech sani to ka ji okwanogi to onge shida. Mano wakete niya, kata e sani nyithindo gin mwandu. Nyithindo osebedo mwandu e kit dhano. Matiende ni dhano en mwandu e piny ka. Ing'e ni mwandu number one kata e weche mag somo masani ma ji luongo ni lony masani. Yes. Dhano en e resource number one. Koro eka lowo luwe. Mago e gik ma important e piny ka. Ma kisebedo gi ji to in kod lowo to mano in gi mwandu. Koro chon kwano nyithindo ne ok ber. Ok ne kwan kata mana nyaka sani ok kwan nyithindo. Ma kikwano tikwano mana ni kia to ok kwan nitie ji ong'eyo kata e piny luowa kaka koro sani ang'e ni jo Karamogi Ajwang' nenowa ka wago mbaka. Ging'eyo maler kabisa gima wacho ni ni onge ng'at ma biro bedo kodi to wacho ni an nyithinda gin 13. Ok onyal wacho. Obiro mana nyisi ni an gi nyithindo bas. Koro king'eyo nyithinde ting'eyo mana nikech idak ga kode. Koro ineno gin macha iluongo ni ng'ane, macha iluongo ni ng'ane, macha koro ing'eyo ni ah ginyalo bedo 13. To wan joma sani ma kamoro amora ma wantie kata kidhi e social media to ng'ato ndiko ni an gi min ot, an gi nyithindo ariyo. Kata kodhi kamoro to wacho ni an ng'ane ng'ane, an gi nyithindo ariyo, an gi nyathi achiel. Mano Koso wawacho nikech wakia. Kapo nono ni mano timore e social media, ting'e ni social media ok oting'o luo kende iye. Nitie ji mawuok kata e dhoudi mamoko. Ma mano to nyalo bedo ni koro kata e kitgi gin gi fulo. To an awuoyo e kit luowa ema awuoye. An ok awuo e kido ma jomamoko. To Koro e kit kitwa luowa mar luowa ka, ok inyal kwano nyithindi. To ka wadhi mana e kit luowa ni eri, wach mar social media achiel achiel. Keto picha kata tipo nyathini e social media, kata ka un uheroru gi ng'ato, ng'ama nyako tiketo wachu mar hera kode e social media, kata e mbui, bende en gima kare? Ok apar ni mano en kwan miwacho ni koro ikwano nyithindi kanyo. Nikech mano mana picha ma ng'ato oneno to en kata na nyathini moro ema iketo picha kanyo. Mano ok onyiso ni ikwanogi. Nikech inyalo bedo ni iketo nyathi achiel no to nyithindo in go 20. To achiel kende ema iketo pichane kanyo. Tiende ni ok ikwano nyithindi ni nyithindi gin adi. Nikech kata mana in nyakwar mbaka, nyalo bedo ni in gi nyithindo kata mana 4. To ok inyal ketogi e social media nyithindo 4 go duto. Samoro iketo pichani kanyo gi nyathini achiel. Mano nyiso ni ok ikwano nyithindi. Erokamano ahinya. Ka koro wadok achiel kachiel e wach mar tawo kaendi, tawo ang'eyo ni en sigana mar jo Alego. Bende wabiro biro kendo mondo wachak wawach sigana mag jo Alego nitiere, wantiere kod bende jok mamoko. Ma wabiro duogo wawacho sigandgi gi thuondi margi. Alego kaendi, historia mare en ni kirange tirange kaka gweng' mane weche mag madho kuong' kata chang'a ne ogo e tipo ahinya. Adieri mar wachni ni kuo. Ma to chal ma en gima osebedo kopondona ok asewinje kiwacho ni Alego emimadhe kuong'. Nikech piny luowa kata nywe busa gima iluongo ni kuong'. To kaka ng'at mosewuotho e piny luo, ing'e na anyalo wacho mondo nyikwa Ramogi owinj. Ne an asebedo kod lony mathoth ahinya e weche mag dak mag luowa. Kendo asewuotho e piny luo ma koro wawacho ni aluore gi rombo. Asewuotho mang'eyo gwenge duto mag piny luowa. Kochakre Central koma iluongo ni Kisumo gi Siaya. Nyaka koma iluongo ni South Nyanza ma en Homa Bay kod Migori. Ang'eyo gi kendo ang'eyo mier moko nitie makwano ni kata ni kiwachona ni in wuod Karachuonyo tapenji mana gweng' miwuokie tabiro pimoni dala moro mang'eyo kanyo ma jogo bende gin joming'eyo. Koro wach mar Alego kuong' ni pok iwinjo. Ok ang'eyo wach mar kuong' mar Alego nikech gwenge duto chalre achala korka kono. To mawachore ni ka ng'eny gi kodhi e boma kata kirango gi to giwacho ga ni ok gidwa ni mondo gimi gigedi e dala. Ni kigedo e dala kigero kata ot maber to juok nitie ibiro iri. Ma iyudo kata ni ng'ato kidwa duoke dala tiduoke kotho koka inyalo gerne ot. Maendi be en gima timore. Ma asenwang'o ni en otimre e piny luo duto. Piny luo duto. Ni ng'ato inwang'o ka oluoro dhi pacho. Kopo nono nosedhi e piny ma iluongo kata ni bombe ma koro wadakie kapango. To yuto ne koro osebedo ni obedo maber kapal. Thoth ji ma waseneno e gwenge mag Luo e kinde machon to ok sani ni ji ne neno ni juok ng'eny e kor gweng' e piny Luo duto. Koro inwang' ka ng'ato nyalo tamre dok pacho. To mago ne gin joma tin ahinya mane ni kod paro ma kamago kata ma pod nitiere to ni kod paro ma kamago. Gin joma tin, ok ging'eny. To ok adwa ni mondo akweri ni weche juok onge e piny Luo. Ne nitie kendo pod nitie kuonde moko ma digibedie achiel achiel. Mak mana ni piny kaka koro ne weche mag Ruoth Nyasaye jo kanisa osebiro, ji osechako weyo wechego kendo sani ji matindo go mier e piny Luo ma gipiem apiema ma koro ji gedo ma ng'ato penjo mana ni to igedo gi pesa adi kiwacho ni milion 3 to en odhi gedo gi milion 6 kata 10. Ma mano to koro sani waneno ka ji timo e piny Luo kucha. To nitie ji achiel achiel ma pod bedo gi luoro kaluwore gi bwok mibuogo gi go pacho. Nikech ing'eyo ni kido mar bedo gi nyiego en to mako ji duto e piny mar Luo kaachiel gi pinje moko mag Luo. Kata kidonjo mana e piny mag jobathwa tiyudo ka weche juok gin go. Koro ma manie i Luo ka be nitie joma pod buogo ji kod weche machal kamago to bende juok no nitie madiera ng'ato nyalo timoni marach. Mak mana ni gin matin sani ma bende koro ok owinjre ni ng'ato nyalo bedo gi luoro. Wanyalo kwayo ni mondo nyikwa Ramogi Ajwang' ma Ruoth ogwedho mantiere e boma gidog giterie gik mane onge e kor gweng' mane omiyo obiro e boma dwaro. Koseyuto en jadwar e boma ka odog kod le e dala ter pacho gima oseyudo. Giged maber e dala, giged e gwengewa kuonde mantie centers gigerie gik makelo dongruok. Wach duok osedok piny. Wach juok odok piny sani onge juok moko ma chalo kaka machon. Iwacho ni lemo otieke. Lemo osebedo ni oduoke piny, ok otieke. To ing'eyo Manyiso ni ni koro lemo supersede weche mag culture. Iwinjo nyakwar mbaka. Wach mar juok mwawuoye. Wawuoye ka wakete kuom wach mar Luowa ka. To ka wang'iye yor lony ma kaka nasenyisi nasewuotho e piny Luo. To kod dhoudi mamoko moko ma wabende asedhiye. Ka wang'iye yore mag dak mag oganda to juok ok nyal rumo e piny. Kata iwuotho e piny mangima to idhi yude kata e Afrika mangima, juok ok nyal rumo. En mana ni lamo koro temoga ka gima oume gi tipo. To i lamo kanyo bende entie. Ji yirre nyaka e lamo kacha. To mago ok adwa ni wadonje nikech kata mana jok mantiere e lamo koro nyalo temo ni gipinga nikech ging'eyo ni adonje tong wang'gi. Nitie i lamo kanyo juok ma pok odwar yudo. Jok ma jojuogi modonjo mana kacha ochalo gima uluongo gi dhok ma South Nyanza ni ong'ongruok. To dhok ma Central wan waluongo ni haniafu. Ma oloko kite kaluwore kod environment modonje. E kanisa nitie joma odhi mana umore e bwo tipono mar kanisa to oyido e kanisa kanyo mathoth mapok odwaro yudo. Oyiro ng'a? Ok isewinjo gini ng'ama nie e weche mag fwambo gi keyo. Mi ng'eyo kama kata mana jadolo nyalo timo tim richo. Onyalo timo tim richo kod nyathi matin kata kod nyathi ma wuoyi. Otimo kod richo e i kanisa kanyo. Mano juok. To ok mano juok. Ka koro in nyathi ma wuoyi to be in ng'ama wuoyi. Titi in ng'ama dichuo. To nyathi ma pod tin itimo kod richo. To en kata ma wuoyi ok en kata ma nyako. Ing'e ni mano juok machal nade? Ae in jadolo, ing'ama ema kwayo rombe. Tikawo nyithindo matindo be itimo go richo. Tikawo mine ma mobiro e kanisa ma gin mine ma manie keny e utegi. Itimo kod richo. Kara juok en ang'o? Juok ing'e ni en wach ma universal, en wach moro mana ma open to wechene ka koro i describe juok tinwang'o ka nitie yore miyidogo mathoth ma samoro iwe ni ng'ato timo maber kar otimo juok. Koro iwacho ni juok nie kanisa. nitiere. Erokamano. Wabiro kawo yo matin nyakwar tawo kogot kaeto wabiro duogo achiel kachiel mondo mi wadhi nyime kod chenro kata wach mar tawo. Ne wadwa ni mondo watiek wach mar tawo odiochieng' ma kawuono omiyo ne ochuno nyaka waom mbaka machien kaka jo Alego ne obet ka weche mag juok nitie kata weche go eko mag kuong' kata mago eko mag nyuo nyasore kaka osekelnu kod nyakwar tawo kogot. Wabiro dhi e yweyo. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Josu mako witi kendo keo joko jala magunga. Piny dhi ariwa kendo un be uneno nyithiwa. Kamoro amora ma intie jahera mar Lolwe TV, wachak waduogo e chenro mar ariyo. Maendi en chenro mar thuondi mikelo ni kod an Jeff Mbaka kata Nyakwar Mbaka. Ka odiochieng' ma kawuono antiere kod Nyakwar Tau Kogot. Wang'iyo mbaka noeko mag jo Alego. Jogo eko ma jo Alego urango maler nikech kwatieko Alego kaendi to bende mbele kucha chande wabiro chako waduogo kwamiyou ngero mag gwenge mamoko machalo kata kaka gwenge ma ok Alego. Achak arwaki e studio. Erokamano nyakwar Mbaka. Erokamano nyakwar Tau, koro donj namba kamar Tau ka wadwa tieke. Ne wang'e ni episode mokwongo cha ne ok watieko, ne ok wazos Tau ma watieko. Dhi nyime. Mondo alerie mana gimoro mathin tadonje e mar Yes. Tau. Idwa dok e wach juok. E wach juok cha. Eha. Kar kanisa mane wawuoye cha. Ok idwa gori gi jolemo. Ok adwa kodgi to adiera ema nowach ni adiera ema biro miyowa wabedo ang'o? Wabedo joma ler. Wabedo joma ler. Yeah. Juok ma awacho cha, ka in jadolo to koro inyiso mama ma pod hike gin 30 to jaode nyocha notho. Ne koro en koro ruoth orome, koro kik oyud dichuo moro ni weche mag ter ok dwa, ni mago gin gik ma nosewe chon. Ing'e ni wuondo mama no nikech in jadolo ni chal ma in migombe. Nikech mama ni pod thin, en ng'ama pod nyuol, en ng'ama pod dende liet ma pod dwaro ng'ama dichuo. Koro tiwacho ne nowere kod kayuoche nikech en koro chuore osetho. Mano miriambo, mano juok ma pok odwaro yudo. Iiro od ng'ato to nimar mama ni oweye kata gi nyithindo 2 kata 3. Nyithindo dwaro ng'at ma dichuo ma giluongo no baba ma ginyalo dhi nyiso ni noriemba e skul japuonj owacho kama. Manyiso ni pod Koro mama ni nwang'o ng'ama konye kuro nyithindo mondo obed jok ma giyudo ka gin e lwet ng'at miluongo ni mama go baba mondo gidong gi kaluwore gi chike mag dak mar oganda miluongo ni culture e yo makare. Manyiso ni weche mag ter pod iyie gi weche mag ter. Ter no ok en ga ter kaka ji kete ga ni ma chieng' moro wabiro yudo thuolo wabiro wuoye. Ter en gima ber matek to nosekethe. Koro sechegi wanyalo wacho norach. Nikech sani ok time kaka ne Ramogi Ajwang' okete. Koro ni isewe kaka Ramogi nokete, to koro iloke gimoro machielo to koro nyaka onen marach. Koro jadolo ma wacho cha ni ok onego owuond mama ma pod tin. Nowere kod kayuoche. Kiwacho nowere kod kayuoche, nyithi ng'ani mowe mothogi, idwa ni mama ni odhi onyuome go e dhoot moro ma ok dhoot manokende. To kosedhi kucha joka be dhi hero nyithindogi. Nyithindogi dwa dongo ka chandore mokalo. Nikech ok gionge koro kama gichung'ie. Koro mondo mi itim gima iluongo ni retention of ngima mar ng'ama notho cha. Nyithinde nyaka dong e dalagi e lwet ogandagi mondo gibed ji kama ne juokgi nitiere mane ogol dhok kitero thurgi min boket juokgi ka. Ma onyuolgi ka kendo oyik biechgi ka. Ma e kama ginie kod gima iluongo ni spirits margi mabiro miyo gibedo ji moriere e piny. Erokamano nyakwar Tao. Dhi nyime gi wach mar mbaka Tao Kogot. Nikech nitiere jok mane Tao ogoyo kariembo. To moloyo jo Gem Siaya. Jo Gem Siaya gi eki Tao ne gin e jok mane achiel ariyo adek mane jok mane Tao dhiro ahinya. Gima dwaro ni mondo mi wawinjre ni to mano ero ne ndalo cha ne ok en un. To kata kamano ging'eyo ni pod un descendants mag ng'ani, mag tawo cha. Bende dibed ni nitiere ich wang' moro sani ka uromo un joka tawo gi joge manudhirogi kuromo kamoro amora to gifwenyo ni maendi en achiel kuom nyikwa jok manokelonwa lweny machal kama. Nyakwar mbaka ipenjo penjo maber ma nyikwa Ramogi Ajwang' owinjore ochik itgi owinj mondo ging'e kaka ji dak e piny ka. Kit Ramogi Ajwang' en ni kane ng'ato onegi, oneg ng'ato e gweng'u ma nowuotho to uyude to mit ujemo kuome matiende ni unege. To jo dhoodgi kata jodalagi ok gin joma uken, joma, joma un go e anyuola. Gin jok ma ukendrugo. En ni Ramogi Ajwang' noketo ni nyaka ukaw nyaru mondo uchiw e anyuola ma unego ng'atgi e i dalagi kacha. Omin mare moro ka ne nitie ma pod ok okendo, imiyogi nyako. Mondo ukwago ng'wono. Ukwago ng'wono. Koro nyakono biro kopo ni Nyasaye okonye omako remo monyuolo ng'ato. Ng'ano ichako ng'at ma nyo unegoni. Koro nying ng'at ma unegoni pod nitie matiende ni ochier en tie en ema onyuole cha. Eh. Koro nyaru nitiere kacha osenyuolo ng'ane ma nyo unego cha ni kuom joka. Koro hera nitie joka onge kod kaka giparo chulo kuor. To ang'o momiyo chuno ni ukwong uneg jogi mondo umigi nyako ka unyalo dhi adhiya mabe ok unegogi mondo mi ubed abeda kaka un. Kung'eyo ni udwa miyogi nyako mondo ochak onyuol ng'ani machielo. Ang'o mochuno ni nyaka uneg ng'ani mondo umigi nyako? Nyakwar mbaka wa, gima wacho ni chal kama. Ing'eyo ni ok nyocha un kod paro moro ni ubro miyo jogi nyako. Umiyogi nang'o? Onge gima omiyo udwa ni mondo umigi, nikech onge gima osetimre kata yes. madmi umigi nyako. Yeah. En aena ne en ng'at mane uyudo kowuotho to unege. Kata ne unie thum uromo. Penjo en ni inege nang'o? Ing'eyo ni lweny ni chon ji nodak e yo moro ma unyalo kata mana kwinyoru e yor thum. Kuma ji odhi mielie. E sa lugo eko to ji okwinyore. Yes. Yawuoyi nyalo romo aroma e yoregi mag maranda to gikwinyore. Kata ng'ato nyalo wuotho awuotha nokalo e gweng'u. Ne ji ohero kwinyore e kinde machon. To ng'ato romo kode to wacho to ma to ng'ama wuotho e gweng'wa ni to ok ong'eye. To ng'eny ji ne wuotho kod gik moko machalo kaka tonge, arungu. Nikech e piny notimo thim, inyalo romo kata gi lee ma en simba kata en kwach Lee yoyote kata mana thuol mang'ongo malich manyalo negi. Thuondno nyalo chami, omuonyi, ama inyalo nwang'o ka iromo gi simba to simba gore kuomi kata kwach gore kuomi. Yeah. Koro ji ne nyaka wuoth ga ka usebedo wuoyi moromo ma koro wuoyi maratego. Kaka ineno ogandawa ma koro waluongo ni Masai. Donge ineno ka giwuotho ga kod gik moko ma chalo Nyaka iwuoth silaha? kimanori. Eh, nikech e pinje gi ma giwuothe ka ng'e Nairobi National Park nyaka modhi nyaka Tanzania gini kocha ka. Mara National Park gini kande. Yeah. Mago kuonde ma lee odakie maricho matek. To e kuondego ema jogo dhiye kwath. Eh, gitero dhok kuondego. Koro inyalo nwang'o ka gimoro omonje kod dhok kanyo to nyaka obed gi kaka oritore. Obro gore gi gino. To ei kwath kanyo ng'ato nyalo monje ng'at ma kata ok ja dhoodgi. Ma bende laro kata kode dhok. An gigore kanyo. Koro ng'ama ohewo nyawadgi nyalo hewe ni inege kata ihinye mokadho. Mae kaka Luo be nodak chon. Koro ne unyalo po ka gimoro otimre ni masira otimre e gweng'u. Yes. Ni unego ng'at ma ok ja dhoodu ka. To koro dhoodgi kecho kodu nyalo monjou mondo koro lweny obedi kindu kodgi. Kaka koro wadak goganda ma nie bathwa gi, ginyalo bedo jo jo oganda mar Abaluya, nyalo bedo oganda mar Dholang'o, kata oganda mar dho Masai, kata mana kaka iwacho ni, ni jomur odak kod jogem be nie bathgi. Yeah. Ginyalo nwang'o ka jomoko nokwinyore monegore, to jokocha nyalo bedo gi, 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 gi chuny malit Yeah. ni wuodwa oneg ei dhoot ma kama jogi onego wuodwa nang'o. Koro lweny nyalo bede marach manyalo kelo tho mag ji mathoth. To ma ema ne jodongo mong'e kweyo piny. Dhi wuoyo gi jodongo ma koma chielo ni yawa masira omakowa ka. Wating'o badwa. Wadwa ni wamiu nyarwa moro mondo koro weche mag lwenjegi wawerego. To ka jodongo koseyie to gikweyo yawuotgi ni kik umonj jo kama kama. Nitie weche mwawacho mwadhigo mbele e masira ma nyo gitimonwa ni. Koro pod rituru wach. To rawere ne winjo jodongo. Rawere ne jok ma ok winj jodongo kaka isechegi. Ka jodongo owacho gimoro to giling' giwinjo kaka jodongo dwa tayo wachno. Koro emomiyo nikawo nyako to koro imiyo joka. To koro jodongo nyiso yawuoyi ka ni un yawuoyi nyako ero kel ka ero uneno ng'ane koro mi dakgo. Joka ndo oting'o badgi giwacho ni gino ok gidwar ni mondo lweny odhi mbele nikech nyo en mana lweny motimre e kind ji ariyo ma nyo oyudre moro onego nyawadgi. Koro mano ok lweny ma dang' waket ni mondo dhoodwa ogore gi dhood cha, giseting'o badgi kendo gimiwa nyako. Mago koro joka ochwa, ok wanyal gore gi ochewa. Koro jogi te mane unego moloyo joka lurgi numiyo nyiri te. Momiyo sani koro uwinjoru. Koro gima nakeloni ni, ma kit Luo ok kitwa kende jomur kod jogem. Kit Luo en ni masira ma kamano ka nokaw nyako moter. Tiende ni joluo ne manyo yo ma kwe biro bedogo ma koro ji bedo moherre nyaka chieng'. Koro joka luongo un ka ochgi to ube koro ukendo nyigi kocha nikech nyaru ma nyocha nodhi kuro mane uchiwo cha. En bende ka, ka jo ojende owuok koni bodhi limbe kocha gidhi limo nyargi. To gibende yawuot joka so nyiri wuok e kor gweng' mabiro moso welo mane obiro limo nyamin-gi. To koro ibiro nyiso yawuoyi man e gweng'no ni koro kowuru yawuot kuma kama ma ka ochwagi mondo uwegi ka koro gichiegni chopo gibende e boda e korgi. Koro mano e kaka ne koro osiep ochakore. To ji biro nyuomore ma koro weche mag nek manobede rumo. Mago e gik mokelo kwe e piny Luo nyaka sani. Dhoudi duto te mineno mag Luogi. Jogi ne nogore kendgi giwegi. To gik machalo kaka mawacho ni mag nyuomruok gi nodhi okelo kwe. Mago ne achiel kuom gik mane ikelo go kwe e kind Luo. To eka kineno kata sani nyuomruok miwinjo ni koro nyalo bedo bwa biyud ka ng'ato onyuomo nya dhoot moro kata e piny madiere mar Kenya mane jowa oluoro ok dwa ni mondo onyombie. Ineno ka nyombo machal kamago go miyo nitie kuonde moko ma gikele kwe bende. Miyudo ka kata mana jowa moko bende samoro imiyo gi lemo e wechewa mag sirikandwa nikech wach mag nyuomruok. Mago koro yuto moko matindo tindo. To mak mana ni nyuomruok to ne en gimoro mane ikelo go kwe e kind ogendni mondo koro ji obed wede. Wede ok gore. Koro kidwa paro go nyawadu tiwacho ni an ago ng'ane na to mago to joka. Atieknwa mbaka Tao Kogot. Dakika adek. Tao Kogot ne wawe kaeri wach mane wakwongo wacho kuom Tao ni lwenje nitie manogoyo mopogre kod mar mur kimanyo piny ni jomur mondo giyud kama gibe gibetie i Alego ka. Koro ne wawuoyo kaka Tao notiyo kati wach mar mako piny Alego mane wanwang'o lweny mokwongo notim kod josakwa ma be ne wakwano joma ne konyo Tao lweny ne wanwang'o ni ne achiel kuomgi wuok e oganda mar joma iluongo ni jo Agoro mamoko nitie i Alego to moko nie Gem to moko nie i Nyakach. Wuodgi ne nitie mane iluongo ni Rabuogi Ondiyo ma Kochieng' Orembe to nyinge ok obedo e thuond Luo en gin jok mane gibende gin thuondi to ne gikonyo tawo lweny ke imako piny Alego mondo kwe obedie, Alego obed kod kwe ma onge dhoudi mamonje manie bathe koni gi koni. Koro wuoyi machielo ne wanwang'o ni ne en nikech jo nyikwa Ramogi Ajwang' nyalo dwaro ng'eyo ni to yawuoyi mage mane konyo tawo e kelo e geng'o wasigu mane monjo Alego. Koro ero wakwano Rabuogi Ondiyo ma jagoro to kod wuoyi machielo ne wawacho ne en Owet Randiek manie dhoot mar Kaluo ei Alego kama tinde iwinjo ni joka Luo nitiere pap ndege ma Siaya County oger e piny joka Luo ne gichiwo lowo. Koro Owet Randiek Ne en achiel kuom thuondi mane ni Alego kanyo mane gikonyre gi tawo giri e kwe e kelo e kedo na Alego mondo piny Alego kik monj kod dhoudi mamoko. Wuoyi machielo mane be thuon ne iluongo ni Ogony Multhum. Mano ja, ja, ja dhoot mar Kanyango. En jakakan ma Kanyango i Alego kacha. Dhood gi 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 gi, gi Ng'ong'a Kodima mane ruodh Alego. Wuoyi machielo mane be okonyre kod tawo e lweny mar rito piny Alego ne wayudo ni en ng'at ma ok ja Alego mane en jakano. To ne weche mag ter mane wasewuoye ka ne jalego moro ma jakakan e dhoot ma kakan e Alego notero chi jokano moro. Chi jokano e dhoot miluongo ni Kamagaga i Kano kucho. Mane ne okelo dhakono modak kod Alego ku to ne dhakono obiro gi wuode mane osenyuol Kano kucha gi chuore manotho. Koro wuoyi ni nopong' i Alego ka i Alego Kakan i dhoot ma Kakan ka dala moro ni Kowari ma jo Alego ma jo Kakan ong'e ni Kowari ni kanyo i Kakan kanyo. Nyathi moro nopon kanyo mane iluongo ni ma jakano iluongo na Amimo Buru mako chieng' Ageng'o. Mano jakano ma Kamagaga nokonyo tawo ahinya e lwenje mane ikedo mar riembo wasigu mane monjo jo Alego. Koro Amimo Buru mako chieng' Orembeni nitie wach madamed wache kuome en nikech en ne ok oja Alego to ne en jakano e dhoot ma Kamagaga. Kane wasungu osedonjo e piny mar Luo ma koro piny ochako bedo gi kwe to ruodh Kano mokwongo mane iluongo ni Owiti Kitoto notho. Koro Amimo nodok thurgi oa Alego kuma nene oterie min. Kane odok Kano to jo-Kano nonwang'e ni en ng'ama thuon mosekonyo e kedo e piny Alego kucha e riembo wasigu mamonjo Alego. Nonene kaka thuon bu nolo en mowacho ni okaw kar ruoth Owiti Kitoto. Koro Amimo Oburu ma Kochieng' Ageng'o nobedo ruodh Kano mar ariyo, ruoth mar ariyo mar Kano ne en. Koro bang' mano eka koro To nyisa ni koro ruoth Owili ka okawo. wachako romo kendo to wadhi e mbaka mar jo Alego. Koso wabiro dhi e sigana mar Jokano. Ka wachako waromo kendo nyakwar mbaka to koro wabiro dwaro mondo jo Asembo manie piny Luowa e jo Asembo duto nikech wuodgi ondik nyinge e buk mar mag thuond thuondi. Luo. E buk misomo mane jaduong' Shadrack Malo ma wuod Kano gi ndiko e higni mag 51. Iluonge ni ng'a? Iluongo ni Mien Olanda. Mien Olanda. Mano wuod Asembo. Koro wuod Asembo Mien Olanda ema wabiro chak wawinjo mbakane kwachako rado. Kwachako rado koro en mwabiro wuoyo kuome mondo koro jo Asembo owinj kaka wuodgi ne chal e kinde mane ikedo ni piny Luo e kinde machon. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Mano ero bende makelo e giko mar chenro ni eri kane wan kod nyakwar Tau ka bende koro nwatiekonu sigana mar Tau Kogot. Maendi en nyakwar Tau Kogot ema ne wan godo. Kata kamano kwachako warado kendo e chenro mar thuondi ka wantiere e thuondi mag joluo wabiro dhi mondo mi warangi Mien Olanda ma bende en thuon mar Asembo. Magi duto ibiro yudo kikeloni kod an Jeff Olumbaka kata Nyakwar Mbaka kawuok e Lolwe TV. Agoni erokamano. Erokamano Nyakwar Mbaka. Ageno ni juogi owinjo kaka iwachonegi kendo joma sani biro winjo ni to juogi mar joka Tau ne en juogi machalo. Mano ng'at ma pod dwaro ni mondo omed winjo to bende obiro gonwa simu kinde mabiro. Yes. To wabiro nyise ma odong' nikech kaluwore gi weche mwawacho kaeri. E seche ok nitie moromo. Namba ni ni piny kanyo ginyalo gochoni mondo giwinj mathoth. Mondo giwinj mathoth kuom gima tawo en kod Yes. ber mane tawo kelo. Erokamano ahinya. Gikanyo nero wachopo e giko mar chenro mar thuondi oritu masani.